Erokamano. Omulo, ing'e ni kar NHIF kanyo to lure gi osach ng'ato. Mana ng'ama golo kende cha ema jagolo ga 500 cha. Erokamano maduong' ahinya. Oh, Fred, chal ka gima kata obedo ni gini pod nitiere e bunge mar piny Kenya, jopiny biro golo pachgi. To adieri manitiere en ni chal ka gima idhi med osuru ne gik moko. VAT cha naneno kata obedo ni mine maketo wig gini nitiere maketo dwa keto tikgi bende mano pod nitiere kaachiel kod jowa ma dhi lando mwandu e Facebook, Instagram kod mamoko bende biro chuno mar mondo mi koro chul osuru. Sirikal nyaka many pesa mar siro godo budget mar 3.6 trillion milieko mar hik manyonge manyien. Iwinjo VOJ? De utime mopogore nade un kaka jo Azimio? VOJ, iwinjo? Sigana momulo goni. Magi sigana. Omulo gini, Ruto kane go campaign, nomiro gi migawo moluong ni The Plan. Tiende ni en gi chenro mar kaka odhi konyo jo Kenya. To king'iyo e manifesto gi miluongo ni The Plan, page 31, nolieko kacha kaka odhi yawo tax base, odhi medo joma chulo osuru mondo osuru odog piny. To king'iyo Finance Bill 2023, odhi affect gik ma kama. Namba achiel, gima iluongo ni VAT Act. Magi e chike modhi ketho. Namba ariyo, Income Tax Act, Tax Tribunal Act, to gi mamoko. To wachakni mana kar milieko mar income tax kacha. Nitiere jok matiyo gi weche mbui. Waluongo ni content creators. Magi rowere. Gin e ging'e, gin joma ng'eny ahinya. Gitiyo gi Facebook, Instagram gang'o. To sama koro ka ne gitiyoni, to koro idwa chulogi, to i withhold. Nende withholding, ng'ama nichulo gi withhold 5%. Sani ing'e ni Ruto wacho ni withhold adi? 15%. Aya koro wadhi e VAT. Kochomo weche mag petroleum, weche mag mafuta. Nende ne en atamalo 8, 8%. To king'iyo Finance Bill 2023, Ruto ochore malo oduoke kuma ne entiere 16%. Tiende ni gimoro amora ma dhi e VAT kacha, pesa mogo dhi dhi malo nikech ilose gi mafuta. Orego rego matiyo mag stima ang'o giri gi pesa gik miloso gi, gi mafuta tere te dhi dhi malo. Pesa fare dhi dhi malo. Pesa kombe dhi dhi malo. Nikech petroleum products ka magi gik mwatiyogo. To koro kisomo jogi mos, onge gima ne giwacho ni gin gi chenro mar duoko ngima piny. Ting' pek turo jo Kenya. Ne waseneno kendo wang'iyo kaka gibiro. Emomiyo nitiere ng'ur e weche osuru ka. Onge osuru ma jogi wacho ni gibiro duoko piny, onge. Ruto okawo osuru to choro malo. Jo sirikal te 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 matiyo payslip gi cha othung'. Pay, VAT, NSSF, NHIF to gi achuna mar housing levy ma Omulo temo lero kani. Awacho ni sigana. Gimomiyo en sigana, giwacho ni en achuna nikech ng'ato ang'ata matiyo e sirikal chuni ni nyaka igol atamalo 3, sirikal miyi atamalo 3. Kata in gi ot, kod ionge go, kod ihero, kod ok ihero, kod idwaro, kod ok idwar, Ruto wacho ni nyaka ichul. Mago duto te dhi e gicha. Chikno wacho ni bang' higni 7 inyalo kwayo sirikal mondo oduokni pesago. Bang' higni 7, to ka dipo ni in gi ot, tichuni nang'o? To ka dipo ni in gi mortgage, ichuli nang'o? To ka dipo ni in gi chenro mar gero odi, tichuli nang'o? Achuna ne mwawacho. Koro magi odhi oketo weche usuru manie gine ka, e payslip mar jo sirikal, jotich sirikal ka malo. Kendo jogi wacho ni sani ni koro gin onge osuru moro ma gisemedo. Iwinjo ka Omulo wacho ni Ruto pok omedo osuru moro moro. To bill oseter kucho. To jogi noseng'iewo wabunge te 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 te. Sani girieko ni ka bill cha dhi adhiya kacha cha ni to nyaka kal nikech gin gi jogi. Ok ipedhna neno ni gin jood bura mago manyiewo. Iwinjo jood bura masani parliament cha obedo captured. Mano gima wang'eyo. Kata jood bura mago mag Azimio nitiere mang'eny mwaseneno ka dhi irgi kucho. Nikech koro giwacho ni ani gin gidwa tiyo gi sirikal gimanyo maendeleo. Imanyo maendeleo tibedo taxed. Othung'i. Donge, donge, Fred, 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 Fred Gomulo, donge en responsibility mar government moro amora mar biro kod finance bill kaachiel kod responsibility mar ja Kenya, japiny moro amora mar golo osuru so long as ni in e bracket mar ng'ama onego bed ni golo osuru. Ayiego kabisa VOJ. We aduoki gi ndiko. Ndiko wacho niya e Luka 3 13 11 nyaka 16 wacho kama. Kane joka odhi ir Yohana Jabatiso, Josol osuru to gipenjo Johana Batiso ni yawa ni wan wan jo wan josol osuru to watim nang'o? Okonogi niya, dhiuru to kik uchok moingo kuma onego uchoki. Jo Kisumu wacho ni don't collect more than you can collect. To king'iyo Ruto, en ochoko gimoro amora. Joma tindo mano luongo ni hustler ka ochoko osuru wigi. Mine ma, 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 ma petho e chiro ochoko osuru wigi. Omulo gi lange ma be tiyo ma in gi pesa ma, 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 madito ochoko osuru wigi. Emomiyo ratiro mar choko osuru mar sirikal cha to wayiego. To kik ichoke moingo. Omulo nowacho kendo ayie kod gima owacho. Owacho ni Principle mar choko osuru cha wacho niya, osuru ichulo mana gi jogo man gi nyalo, Nyalo. mar chulo. Iwinjo? To koro sani jo Kenya onge nyalo, nyaka joma tiyo ni neno kaka jokanyono mochung' ne jotich sirkal iluongo ni union osemiyogi ndalo mar industrial action tiende ni maandamano biro. Giwacho ni ka ok uduoko gini piny To ubiro neno gima ne Omolo Kanyonjo oneno. Koro, wan gima wacho kaka jo Azimio, wang'eyo ni en ratiro mar sirkal moro amora kelo finance bill. To finance bill ni kokele odhi through public participation. Tiende ni jopiny mi golo pargi to paro to giwacho giwacho. Wan wasewacho kendo mana ma be mana public participation. Wawacho ni osuru cha pek. Oingo oganda. Erokamano. Ting' pek turo jo Kenya nyaka duoke piny. To wabunge nyaka kwed wach osuru ni nikech osuru ni kokele kanyo to kokalo tiende ni ngima dhi biro malo moingo gimoro amora nikech weche mag VAT ka ni malo income tax ni malo Omulo ok bi nyisi mago nikech ging'eyo ni kanyo ma gidhi gole pesa Erokamano. 3.6 trillion cha. Erokamano. Erokamano. Omulo onge sirikal gi Kenya ka Omulo gi Fred chal ka gima Kenya ok nyal diedo